oya bwanaana siwuok.a jaduong' Jaduong' dhi kaye Nadhi mana preps ni jaduong dhi e prep prep an ni dhi e insani. Awe si jali mana ma mulo kae mulo kae. Oromo tidtera ah inyapenji mondo gotko jovi kane magite ma olotera maluoro piny o tieko Oromo we Aa Adong mana gimoniyo ke tata weyo. E kod ya oromo we Okdhi nyalo donge gidhiyo mane kako nike donge ineno. wanya ha botrekokawaweyo. Ibidogo chogi ka mainiwuore ukawundi cheemodogo choongo ka ininiwuore Oromo we. An muone nya ka boera an nik kaech ka adhi kucho, nyaga gi chi' to' adek. Yang'ato laal katatera ni loka ka e ng'atolale olale ne toommbwe nadek ne chilone, ne ng'atookdo dalane. mas ma'olocha. Man koro nyathi makora E Nyawu be keyo giongo nyath. Lombo man mach matyothe pinma ma keng' le ke gii giyoyo jek' duongo ne nyath, Dimane noose duno ma ma agogee keng'yo mera e wononi pau kasaran Maduong ko nyathndelo, ko nay. Giyoho, maiyothe peny ni matiyok. wenni ochalga nadi mi jare jara malich niyawa to o kama wayo chiekeier win to tune tolara opende awuodo nyiri mawuondo Tu ne tolara ende Kwenni ing'eyo nadi ni si gare kanye mineno gik machal kamaok kwomumi. nya chalagweno lagwedo ne ruodonjo wacha lagweno ibu gikwamowange ko pamowang' nyathi ka tun lakinii podoka nyayo nyaka chieng moro at moro moro ma morobe Oro mawe. ok nyalo ga diri oromo we donno bede odi gik ma oromo oromo we weyookawundi sa basi awinyo gimawacho a saa awinjo e werie gi chi ng'atowu wadwa tome chiegi chi gino meko ber malich donreno to mu chi ni okoko ne ing'ama nadega wlo pulo pulo jo swulo An chigano tid ogguuga kokata ng'ato ng'am gidhako jodala one ne urudak mokeka ka chihoole nimakito dakika ina mane Jowadwa wa ne ng'ato da gi dhako to kiae dhako chalo ne jagwe be pok moso kata muo tomond jiito moso omed wuoge dhako. Saa aweyo onge imakkora nini awekorara we ng' we ng'ata ng'ata. Oromo we man donge daladi ya jo moko muthira nono yawa. ah uh, ah uh, you don laugh finish you just wan dey run go no now press dat red button to suscribe yes yes dat red button press am to suscribe now yah press dat bell dat school bell press am press am to dey get our notification so dat you go dey among the first pesin to dey see our skit. Uh -huh.